paw tuke ni tim mar tuk basketball Thunder magin joloch mar season mokadho e lig mapacho ka pod oniano kendo pok ologi e tuke mag lig tok ne giloyo tim mar Umoja Basketball 90-50 e tukgi ma otieno ma tich adek. Thunder ne ochako tuke kwota mokwongo motegno ka giloyo 22-16 kapok ne giduogo gi rede kwota mar ariyo kendo dhi e yueyo gi points 18-4. E half mar ariyo ne ginyoro Umoja ka tugo norumo 90-40. Thunder donje pap kod Strathmore kendo kawuono kapok gibiro tugo kod Eldonets chieng' Jumapil e pap Manyayo. Everybody playing together, playing hard, Thunder brand of basketball. That's what the fans are expecting from us, expecting going forward. As we get ready for the playoffs, we only have 2 games left. As we all know, it's about to be our 3rd season undefeated. I have no doubt about that. Tilo marang'wen ma tuke agoko National Rugby Sevens ochopo Mombasa gi kodira ne tuke mag Driftwood Sevens. Bende kaluwore pool B e pool